wadhi chung' nang'o. Koro ei mbaka no ema idhi ng'adi bura ni wadhi support William Samoei Ruto koso candidate mar ODM. Gisani ODM pok owacho kata dichiel ni wan mbaka mwagoni en ni wase ng'ado bura ni ng'ane modhi support. King'iyo kata na Jakom no wacho ni nyaka 2027 eka ODM biro ng'ado ng'ama chung'. Nicha ntie bura Kibra. Ma Oburu Odinga nintie, Gladys Wanga nintie, to gitene giwacho ni tutam. Yes. Iwinjo. Ma ok rach. Lakini kata ka wacho ni tutam. Nyaka wabie ot mondo wasir gini mondo wang'ini mai direction war party. Mago kono tutam ka una NDC to manen. Okwanya bedo, okwanya tutam ka una NDC. It's not a decision of the party. Nyaka wabed piny kaka party to watch ni this is what we endorsed. Don't want NDC. Don't mane romo mane romo mwadwaro mondo wabed gi one direction. Resolutions madhi bedo ka wuok e twak mar ODM kod UDM e twak moro mabiro mbele ka biro korang. Ko ng'ade ni en Sene William Ruto. Poru dhi bedo ye kan. Ok ing'eni gima timore sani nitie jok moko mana gin ge kod Aila okuodo. Iwinjo. Gin ma gibiro gi a lot of issues ma confuse your pain. To okuodo gi giseng'e ni dhing gi. Ineno. Kore gima gibire iro buru kai pod gidwa gichamo uburu. Iwinjo. O gimi uburu time. Gimwadwaro ni honorable our party leader Oburu Odinga oluong NDC. Then we ratify decisions mwabro make kachate. Okuodo gi maketho party. Clifford. Aya, wewacho kuodo. Ing'e okuodo go? Ing'ene anang'en nitie dhano e chama. Ano kuodo ang'en chamo dhiang'. Koro kosiepane ya tieko thino ang'en kuodo chamo dhiang'. But now back to your point, Clifford. Apani osiepani ok understand structure mar chama. Ineno machane resolution mar Central Committee mar chama. Kata mana nek miwacho no ok oduong' e chama. King'iyo structure. In fact, ODM en achiel kuom chama e Africa ka man gi well structured